Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' majaber mar chieng' tich abich janeno mar Color TV yiena mar mondo mi amosi ni misawa kamoro amora ma intiere ka bende en kanyo kod geno ni iriyo kanyo endo makare. Odiochieng' ma kawuono ni en tarik 5 dwe mar auchiel higa mar 2020 to kod auchiel. Asemolo kaendi mar mondo mi ami weche manyien kijenyendi mar diero odiochieng'. Par ni weche gi akelo negi e yonendo mar adimba. Jaloko marwan Bella Chieng' nyinga en Tracy Ouma. Arwakini machiegni. Ker mar piny Kenya kaendi migosi William Samuel Ruto e kinde limbe mare piny endo mar Afrika ma milambo ne oloso kanyo weche mopogore kama bende ne gidhi tego kanyo chenro gweko mag tego kod bero weche mag dongruoge kinde pinje ariyogo. E kinde limbe mare kane otwak Ker Ruto ne oloso kanyo weche gweko mag tuo mar Ebola kaachiel kod gero kar karantine e pacho kaendi mar rito jotuo gweko mag Ebola ma bende geno ni biro wuok e piny Amerika ka biro pacho kaendi. Ruto ne oyango kanyo eko ni ok gibi chungo kata nyadichiel gedo mar kar karantine no endo bende timo e kaunti no endo ma Nanyuki. Oyango kanyo ni piny mar Amerika osechiwo kanyo sir mar omenda maromo kanyo bilion 1.8 mar siro gedo nendo mar kar rito jotuo gweko mag Ebola ma bende biro wuok e pinje maoko. We would not throw them out. What you see as a debate in Kenya is lack of information. You know, people who may not have enough information to understand what we are doing. If we don't prepare and a situation occurs, we would have to answer much more difficult questions than the ones we are answering now. Komiti mochung' kanyo eko weche mag omenda kod budget ma pacho kaendi ogodwan gi piny ka giyango kanyo eko luoro margi migope mabuora ma bende counties duto mathuru kaendi maromo kanyo 47 ni godo. Ne giyango kanyo ni wach makamano nyalo koro biro rocho tije gweko mag counties. And if they can share the county accounts, then they will actually defund county governments to a level that they can easily grind to a halt. Perhaps this might not be the right time because we are nearing the end of a cycle, of an election cycle, and if you bring it up, it can easily be politicized or you lose track of the things that you want to do. But it's something that we need to address it at a policy level, because if you see the problem, if it was 1 or 2 counties that were experiencing this problem, then we would say it's a management issue. But the fact that it's a countrywide problem, then it means we need to sort it at the policy level. There are some ceilings we need to put so that then people know you have to operate within these limits, and we sanction anybody that breaks those limits. One of the proposals they gave us is that they want to sit in our oversight committees, just like kata doko kanyo eko Ndende County mano Mabusia oseketo kanyo kenge moromo mag rakruok kod gengo kanyo landruok mar tuo makoche mar Ebola. Luoro pod nitiere ni tuo no kideko muoche pacho kaendi kokale county no. Mano bende kalore kanyo endo kod jogo madonjo e county no katiyo kod rode ma opondo ma bende ok timie pim mar tuo endo mar Ebola. Wach makamano osenyuolo luoro kendo kelo koyo kuom oganda gweko mane county Mabusia ka jochiw thieth ma bende timo pim mar tuo endo mar Ebola. Oyango kanyo ni gibiro keto kenge makare mar timo pim nyaka ne jogo madonjo pacho kaendi kowuok e pinje malibamba katiyo kod nam Lolwe. Tukani vile wamama wanapita na ama tunafaa tufanye hivi ama tunafaa tufanye hivi, lakini wametuandikia bana pale kwa boda. Saa zile unaingia unasoma hilo bana ya kwamba unafaa ujikinge na unafaa ukae makini sana. Saa zile unafanya kazi kama sisi ambaye tuna associate na watu tofauti. Nikibeba mteja kutoka Uganda, kutoka wapi, na muingiza hapa Kenya kama hajapita kwa mpaka, na atapita mlango wa nyuma. Na hizi kando wajeka mahali pa kupimia watu wa Ebola. Kutusikiliza vizuri, itujengee kiwanda kubwa hapa Busia ya kuzuia watu wa Ebola wasiambukizane na watu wengine. Watu wanapita hapa wakienda Nairobi, wakifika Nairobi wataambukiza na watu wengine, lakini wakipimia hapa mtu wa Ebola wamzuie hapa Busia. Watu wanaosha mikono, wanaleta nini, wanaosha mikono na kuona kama wanacheki kila mtu.
kwa mambo ya obora. Hata mimi naona tu kama Mungu ametusaidia hapo Busia tunaweza kuwa mzuri kwa ajili serikali imeweka kazi mzuri sana kuona inalinda watu yetu ya Busia. Sasa hii kwanza serikali, hiyo ndio kitu serikali ya Kenya kwanza imeweka mkono sana. Sasa hii kwanza hapo boda kwanza ukivuka Uganda, ukitoka Uganda huko ukivuka huko Kenya, lazima kwanza unawe na lazima unawe na sanitizer, lazima unawe na sabuni. Kila kitu kuhakikisha kwamba wanunua bidhaa ambazo iko na certification from Kenya Bureau of Standard, imepewa alama Kenya Bureau of Standard, na pia manufacturers wadogo waingie katika kuwa certified na Kenya Bureau of Standard ili wafungue soko yao ikiwa pana, kwa sababu ukiwa na certified na Kenya Bureau of Standard ni kuna uwezekano ambao utapata bidhaa zako inauzwa kila mahali ya nchi na kila mahali na hata nchi ya East Africa nzima. KEBS inapatikana kila mahali kupitia mtandao. Mwananchi hahitaji been championing empowerment, inclusion and community resilience through investment in targeted social infrastructure, empowerment programs and policy reforms. To date, more than 35,000 residents have directly benefited from empowerment initiatives across all wards. Beyond sports, we have strengthened social infrastructure through construction of social halls and border sheds supporting community gathering and public participations and offering a conducive environment for riders to operate in. And today we were conducting project inspection across the 5 sub-counties. Ne kwayo kanyo ganda ge kuma woke gwenge maisiolo mondo ne gibedo motang kendo gikolo paro malew kina bende gibiro timo yiero margi mabiro higa mar 2020 to kod 7 giyango kanyo eko ni jodago ko maisiolo nego beni golo kanyo paro malew mag gigo eko ma inyalo tiyo godo e kelo lokruok yiero machano timo pacho ka indi higa no mar 2020 to kod 7. Migosi Matiang'i kod Migosi Peter Munya ni lose kiniro mar siasa mabende no bagi county nendo o Maisiolo kama bende negi seyo malich mokalo tende sirikal mar Kenya Kwanza magiyango kanye ko neso jongana jo Kenya kagiyango ne gikelo sigo mapek ngima oganda jo Kenya kod mana medo muonyo ganda kod mana medo muonyo pesa mag oganda mag jo Kenya to onge lokruok kata dongruok mag timo pacho kaendi. Mkono sisi tukiwa katika upinzani vile tumeungana na Mheshimiwa Munya ili tupate nafasi ya kutumikia nchi yetu kuanzia mwaka ujao. Mtatunga mkono? Hebu nione wale wananiambia tuende mbele. Asante. Aya, namba 2. Ninawaomba Aya, namba 2, ninawaomba ndugu zangu na dada, tuweke amani hata katika msimu huu wa haya mambo ambayo tunazungumza. Hawa ndugu zetu, shida ambayo tumekuwa nayo katika usalama, wizi wa mifugo, watu wetu kuuliwa hata hapa pande hii ya Meru. Sisi tunataka kuomba nafasi hii tukomeshe hiyo shida ya usalama katika pande hii, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Mkituunga mkono tusimamishe hiyo shida. Mwisho, ninawaomba tafadhali, sisi tumeungana na Munya ndio, lakini tuko katika pamoja na wale wenzetu katika upinzani. Jodak mai county Magarissa koro dwaro mondo gin bende biriw gi kanya chiele kido bende duol mochung'ne kanyo kedo ne ratiro mag oganda pacho kaendi timo chudo ne oganda gi kuma ne yudo lal mano yudo hinyruok kod sanda mopogore opogore kowuok kuom sirikal mathur kaendi e kinde ng'anyo mani timo chien mar ne kwedo pend chike mathur kaendi giyango ni gin bende ne giyudo lal mopogore opogore kamoting'o lal kuom nyithindgi kata rowere mawuok e gwenge makono kaachiel kod kethruok mag mwandu mopogore opogore. Kuom mano gigo dwande gi piny e romo mane obagi kod duol no endo makedo ni ratiro mag oganda pacho ka oganda go Magarissa ne oyango kanyo koni kaber to gin bende onego nywandgi kanyo mondo migi chudo mana ka oganda mamoko itimo negi pacho kaendi. To the commission is when they are coming with the frameworks, please don't only consider people who are victim of finance bill and post-election. Consider also the historical injustices happen in this region. We want people who lost life, who lost their loved ones, who lost property to be compensated. The reparation matter is half-baked.
We are not happy with that. There was a lot of suppression since time immemorial that was done to the Northerners. The Wagala massacre, the Garis Gubai, and what have you. How will those feel? Or is it because that these young Gen Zs are a thorn in the neck of the current regime? The commission may be burdened now by the courts, and the expectation is so high, right? And many people may not understand. Then what assurance do we have that there shall be no such kind of recurrence? 2 months down the line, campaigns zimeanza. Tume ya kitaifa inatengeza mswada ama reparations bill ambayo itaweza kupewa rais pamoja na reparation guidelines ili aweze kutumia. Na kwa hivyo rais atakapopokea mswada huo wa reparations ataweza kupeleka kwenye bunge, na baada ya bunge kuweza kujadilia mswada huo italetwa tena kwa wananchi katika taifa letu nzima waweze kuchangia, waweze kuona ya kwamba ni vipi ambavyo mswada huo umeshauri ili waweze kutoa maoni yao ambayo itaweza kuingizwa kule. Odubura mara county mabungoma koro golo siem kod dwelo mager ne jotelo mani migao mar somo kod migao mar omenda e county no amano koro miyo bi chopo nyimo odubura no endo juma manyien mar duoko penjo e wi omenda maromo kanyo milion 29 mane ogol mar ne ndike tich jopuonj gi ko mag ECDE manyaka gi kinde ni endi odubura no yango ni onge japuonj kata chiel mar ECDE ma osendike tich. The county executive to lay out a clear, organized framework. Kwamba waajiriwe. Saa hizi wako kwa process ya kufanya shortlisting. Na tunasikia pesa wako kwa process ya kufanya shortlisting. Na tunasikia pesa zimedivertiwa. Sasa sisi tutaendelea kuwa tu hivi kama tuna appropriate pesa na itumike kwa lengo ambalo ilikusudiwa. Hivyo ndio maana mwenzetu ameleta motion na tumepitisha, tunataka wakuje watuambie pesa zilienda wapi. Wadonje weche giko mag tuke kama yango kanye koni tuke adhula mano mar gavana Kape kaunti ma Migori biro chakore ayanga tarik 16 mar dwe ni endi. Jagoro kaunti ndo ma Migori mano kanyo migosi Oscar Olema yango ni tuke go biro chakore wards duto mag kaunti giko ma Migori. Tete migao mag tuke ma kaunti ndo ma Migori mano kanyo Mikai Rahab Robi abende yango kanyo koni rowere ubogoko ka rombgi mag ndikore ne tuke giko kaka yo achiel mag nyiso talanta maggi. Wacho ni odhi konyo joma tindo. In sports, generally the whole county, and we've had very many teams in other disciplines like the catchball, the baseballs, and the netball teams in Migori County winning various tournaments nationwide. So we want to encourage our youths to come out in numbers to come and participate in this great event. Iyo na mar mondo miya make gi kanyo janeno mar Kala TV kata kamano abiro duogo mar dhi nyime kod miyo weche manyien mamoko kidieny mar podho chieng' komolo kanyo sa 10 ma midhiambo. Oriti masani jaloko maurani Bella Chieng' nyinga ni Tracy Ouma.